Ramogi TV wadhi nyime en gwenge mag Migori. Miyo moro ma Chiliele sub-county ma Kuria West yuago ratiro bang' monj mosebed ka itimone kod achich moro mar kuo mar jamni. Mabende chien kanyo nogoye kod lisasi. Achichno masani ni oko e kar twech kaluwore kod rambun mar doho. Koro yuak ni osebedo ka buogo ngimane ka Juma nigi mathoth. Beatrice Gati manyo ratiro ka okalo kuom doho bang' achich moro ma itudo kod kuo mag jamni e gwego ma Kuria ne ochwoye kod pala e kinde mane yude kane otemo kwalo jambe e kul. Geno ma yudo ratiro pod onge bang' ka achich ni mane owe thuolo kod doho kod rambun bende ringo molal ka nyaka sani kes pod ochung' e doho. Nikapeleka kwa hospitali Mata Chardi, nikaenda nikakaa huko mwezi mzima. These guys were actually apprehended. They were brought before the court, Kihanja Law Courts, in the criminal case number 817 of 2022. The intruder was bailed out on surety terms. Then from there, actually disappeared. Never. The probability of this case coming to conclusion is actually wanting. Gati pododa kod luoro ekit ngimane nikech buok moyudo kawuok kuom achich. Naomba mnisaidie, sina njia ya kusaidika. Sina bwana. Niko na watoto shuleni. Jumbe ariyo mokalo Gati ne ogo kod lisasi dalane e seche mag otieno kod jogo mochichgo ne oor kod achijni ma kesne ni e doho. Owacho ne jogo mane omande kod lisasi kendo ne orwako lepo bila ne odhi e dalane seche mag otieno kendo ne okone ne mondo koro gidhi ndik dhoge ka obila. Kata kamano kinde mane giwuotho ema jogo ne omonje kendo ne ogoye kod lisasi kane chuo ni buok ka otende kod kesno manie e doho. Tukastukia watu wakipisa mlango wakisema fungu hapa. Nikawauliza ni nani? Sisi ni maaskari wa Maeta. Tumetumwa na askari wa Maeta tukuje kukufuata. Yule mwenye alikudunga visu amepatikana silali. Sasa kwa ukweli kusikia hivyo nikaona mbona ni ukweli. Teremka tukafika kwa lami. Wakaniambia unajua mimi sisi sio kesi tunaenda kuandikisa, ni wewe tumekuja tuwe. Okil mare Josephat Nyakaba Jumachiel mokalo ne ochwalo kese doho ma Kianja ka odwaro mondo koro bila koro chwerite kwe ne Beatrice Gati. I did seek the orders of the courts for security of my clients within this premise and also their back at home. Juma, Ramogi TV, Migori.